Ngajon kamoro moro mintiere dakika oskadho 32 tok saa achiel mano mar okinyi. Machiegni twak marwa e chenro mar piny okinyi makamuono wamulo sekta mano mar sukari. Chutho kaluwore koda chik mabende Sugar Board iwacho ni Kenya Sugar Board nochiwo ne kembe marego sukari madeno mabiro mantiere gwenge mag West Kenya, imbo mar piny Kenya, mar mondo mi olor sugar factories. Iwacho ni kembe marego sukari kuom thuolo mar dweche 3 nyaka Gajwang'. Chik mabende nogol chien tarik 14 mano mar wuok tich mano mar jumani. Kata kamano chopo odiechieng' manyoro naneno ka doho maduong' ma Busia bende nogolo chik makoro mono Sugar Board kao okang' makamano. Mano sigana mabende wachak godo kapok wadonje twak nyaka Gajwang'. Vigor no rafiki yako mwenye ako Mandera. Tumekuona. We are pleased to inform you that the court has granted us a stay of this directive, which effectively means that the miller companies can now resume processing sugarcane and collecting mature sugarcane from farmers. We are also urging the Kenya Sugar Board to comply with the court orders that have been given, and the millers also to comply with the orders and continue processing the matured sugarcane of the farmers. The stay order is an interim order that goes on until when the case is heard. But in the interim, we expect that operations do continue as usual. And today, I want to thank the High Court for granting the farmers an opportunity again to continue with their farming activities of sugarcane, being our main cash crop. And we as farmers of sugarcane here in Busia, and if the factories are closed for the next 3 months, we shall have a very big problem financially. Gajwang' mago gin moko kuom jopur mabende ywa kanyo giywago reyo kaluwore koda okang' makamano. Kata kamano wang'eni wach makamano nitiere doho to bende ma ok en okang' mokwongo mabende koro waneno ka bende kembe marego sukari bende loro kaluwore koda yomyom mago mag tiang'. Iwacho ni ka tiang' pok onyak e yo makare bende kelo achiedh nade makoni kod kocha. Koro nyaka tiang'o bende motegno e kibuyenege mano mar tero tiang' makamago e puothe. Okang' mabende naneno ka dhi kelo achiedh nade ne kembe mopogore madero mabiro mantiere imbo mano mar piny Kenya. Moriwo Nzoia Sugar, nitiere Butali Sugar Mills, West Kenya Sugar Company, nitiere Mumias Sugar, Busia Sugar e kinda mamoko. Okinyi makawuono hayudo thuolo makende nyaka Gajwang' mano mar bedo gi Richard Ogendo mabende njagoro maduong' mano mar riwruok mano mar Kesga. Ogindo tudre kodwa kokadho e yor ong'we yamo. Ogindo amosi ni misawa Ogendo amosi ni misawa. Inyalo mana nyiso ni Gajwang' ni itudri kodwa kintiere boma machal nade to bende idonje thor wach marwa okinyi makawuono. Oyawre Sharon, amoso ni kwa ramo buto kamora magintie. Ane boma mar Kisumu atudoru kod radio gine Ramogi TV e yor ong'we yamo. Mokwongo adwa donje wach ni piyo. Adieri maduk mantie ni timbewa maricho e monjumwa. Kembe marego niang' e imbo mag Kenya ng'eny moloyo area ma niang' nitie. Registration manyo nichiwo ma kawuono mi kambi ni yaw kambi yonge nucleus yonge jopur niang' matiende ni chako tich ichako mana rego niang' kambe moko manitie. Ng'eni gima otimore sani ni notimore higa mokalo chungo kembe mag niang' rego to ok nochako sani. Wach ni ochako ka Mumias ywak ne kwalo niange mano higni madhi mana 13 mokalo. Ikwalo niange irego gi kembe manoko invest e niang'no ma Mumias ne cho odhi puodho molor dhode. Kano osepodho molor dhode kembe gi ochako bedo license kembe machielo. Koro kanyo oduogo ochako rego niang'
en bendo chako rego niang ka lumu tie nucleus mare uonge niang matinde ni ubedo yudo niang jomoko mopidhe e muregu baso rega kamano makoro nyochuno ni koro sugar board mondo gol notice ni yawa urego niang ma iketin girego niang ma dweche 11 mano en asara kuom japur mar niang koro ka girego niang mar dweche 11 to niang ichulo e kilo kata tan mondo japur mar niang dhi gang'o e udi. Mano en makosa ma wasebedo kwatimo ni okinyi kokinyi chiwo lesen mar gero kambi. Kawuono ger kambi ni ka, kiny oger machiegni kambi mar sirikal ka tiyudo ni ong'inyo niang' te manitie. Koseng'inyo niang' te manitie, koro e cho gidong' ging'iyore. Useyudo ni okawo niang' nyaka Nzoia kamoro ni Matisi 153 kilometers. Eko yud niang' morego. Koro kidhi area ma Nzoia nitie, puothego ji opidho mana bando. Koro niang' mantie ni en kanyo. Onyalo bedo achiel e puothe achiel, but adieri maduk manitie ni timbewa maricho emojukowa. Mar ariyo, nyaka ne wagol sugar board higa mar 2013 nyaka sani. Onge program oseket malong'o mar pidho niang'. Nikech kambe ma private gi nogore gi outgrower companies gi cooperatives mogologi e tij pidho niang'. Pas ka gisegologi e tij pidho niang', sani gibe gipenjowa ni to niang' ni kanye, to ne gigolowa e tij pidho niang', to gibe ok gipidh niang'. Koro timbewa maricho emoketowa kama wantie. Mogik tasayo sugar board ni nonego bed ni gichiwo notice nikech gin gi records. Nonego bed ni gichiwo notice dweche 3 mokalo ni wan gi niang' marom kama e area ma kama, wan gi niang' marom kama. Koro e dwe ma kama wadhi chugo rego dweche 3. Gini nyotimore kata higa mokalo kane onge niang' kambe gine rego mana niang' ma dweche 12. But koro wami siri mantie. Ng'ama dwa rego niang' ma en kindene nok, mano ng'ama okelo sikari ka oko, odwa mana mondo tim reprocessing gi molasses, nikech ing'en niang' ma ndalone nok en molasses emogolo sukari, ogolo mathin kabisa. Otimo reprocessing, otimo rebagging, tokete chiro. Erokamano ahinya Ogendo. To bende wang'e ni wach ma kamano bende nitiere doho. Chopo odiechieng' manyoro noneno kanyo ka doho maduong' mano ma Busia bende nogolo chik kanyo kaluwore koda bura ma bende nodonjne godo sugar board. Naneno kanyo jopur mopogore opogore kotelegi kanyo kod Cleophas Okwara, nantiere Peter Manyoro kanyakla kod jopur mamoko 3 ma bende koro en bura manong'ad kanyo gi Justice Musyoka. Kata kamano en wach ma bende pod nitiere doho, wabiro bedo kwawe manotenge to wang'e anena gimomiyo ni nitiere nok mar niang' kinde ka kinde, nikech moko en okang' mokwongo ma bende koro wacho ni nitiere nok mar niang' pok otegno kendo ok onego bed ni ng'ado niang' kitero e kembe marego sukari. Dibed ni achiedh nade nitiere kanye, tere kaka inyalo tiek achiedh nade ma kamagi Ogendo? Pok wapidho niang' ma e yo malong'o kuom thuolo mar higni 10 kata 11 mokalo. Omiyo nok mar niang' nitie kambe manobedo registered ma private mag ji giwegi. Iyudo ka kambi nobedo registered norego tan 1,700, to oseyawo lake nyaka tan 3,500, to niang' mopidho en owuon modhi rego to onge. Mano e timbewa maricho manitie, nikech onge ng'ama oyiene mondo oyaw lak masin, ento oseyawe, koro ok clear all the cane manitie. Koro shida manitie en ni niang' onge, ok wapidho niang'. Koro gimonego bed ni wadiscuss sani en ni wadwa timo nang'o, nikech gini ka kineno chako western imbo mar Kenya ni odhi wiro central kae kama wantie moting'o Kericho, Kisumu gi Nandi kaunti, kaeto obiro dhi South Nyanza, nikech en tuo mosedonjo manitie ni niang' no. To sugar board tije en regulate industry, matiende ni en gi teko
mar chungo rego mano teko momiye gi chik mar Kenya. Koro nyaka wapidh niang' mano e yath kende manitie. Koro wan wawegi kata Sugar Board nyaka golnwa program to wadhi pidho niang' nang'o. Pesa mipidhogo niang' akanye uchopo ne japur e yo mane. To kendo olosane kotende kod achiedh nade ma bende osebedo ka kwako sekta mano mar sukari nikech ang'ini jowa mawuok Imbo mar piny Kenya moriwo jo Nyanza kanyakla kod jo Western thothgi yudo yuto kowuok kuom pith mano mar niang'. Olosane kotende kod achiedh nade ma bende osebedo ka neno kaka jagoro maduong' mano mar Kesga. Iparo ni gin achiedh nade mage ma bende osebedo ka juko un kaka jopur mantiere sekta mano mar rego niang' e pacho kae? Achiedh nade maduong' mane wayudo ka ne en weche mag chudo to mago to sirikal mar President William Ruto osetieko okawo kambe okete lwet ji giwegi manyalo chulo ji to gope modong' mane kambe ginigo giwacho ni gibiro chulo. Mar ariyo en beto apeyni maricho ma pod waywago nyaka sani ma chandowa kabisa. Weche beto chando japur niang' kabisa nikech mondo bet ni niang' itiyo gi pesa mang'eny mondo ibet niang' miting' mitere factory. Koro pod wan gi weche mang'eny. So gima aseyo kabisa en tendewa mag kaunti nikech ing'e ni agriculture en devolve. Onge odiochieng' achiel ma counties wage oseluongowa kata achiel iwuon wabed piny to watimo nang'o. To pesa mar cess to ing'adowa pile ka pile to dhi ne counties gi apeyniwa turicho. Koro ka agriculture en devolve to wakongire gi wago kura ne MCA mondo dhi e county mondo los chike makonyo agriculture. Budget mar agriculture e county chal nade? Ere kaka gikonyo japur mar niang'? Koso gin be gikonyowa mana ywak kaka waywak ni? Nikech agriculture en devolve, counties onego bed ni mbele kabisa molo kata national government e wechewa mag pur niang'. But sirikal mamalo osedonje iye mondo otem kaka ginyalo mondo gilok ngima japur mar niang'. Emomiyo President William Ruto nogo sei e chik mokelo Kenya Sugar Board mondo japur niang' obed gi duol e sirikal. To apeyni maricho go se odhi ne ng'ani nikech ogendo bende apeyni maricho en achiel kuom ywak ma bende jopur osebedo ka ywago reyo ni ka giwuok e puodho gi niang' kata tiang' kaka jomoko luongo mano mar mondo mi gichop kata mana e kembe makamagi bedo achiedh nade. Seyo makamano uparo no uchwalo ne ng'a kata mana kaluwore gi in kaka jagoro? Ing'e ni apeyni gi iloso gi Kent County ng'enygi. Wan gi moko ma bende iloso gi Kera kata national government Kera. So Kent County ng'enyne ema yudo pesawa mar cess kaka niang'. Onego bed ni ka giyudo pesawa mar cess giriwo gi margi manie budget to giloso apeyni kuonde ma niang' ae nikech tij niang' ni ondiko ji mang'eny, industry mar niang'. Ondiko jopur, ondiko jobeto, ondiko transporters, ondiko nyaka jotich matiyo factory. Jok matiyo industry mar niang' oingo jok matiyo county government e namba. Omiyo onego bed ni kama county yude pesa onego bed ni giloso ma bedo maber. Ing'e ni ka giloso kuonde ma activity ma commercial activity timore kaka mag agriculture e kor gwenge, mano kore kineno ni para county ni oketo teko e pur kata e weche mag dongruok. Wasebedo ka wachwalo ywakwa ne MCAs kama waaye nikech MCA ema dhi e county assembly ema tero weche mag loso apeyni. Koro MCA wasetero ne ywak wadhi nyaka buche mag CIDP, County Integrated Development Program. Waketo ywakwa kendo wawacho ndeche monego los kae. Mago kwasetimo koro en jukumu mar MCA mondo follow up mondo ne ni to projects gi oketgi e tender to be gisebedo tender to bende contractor ni on site. Ineno, mano onyalo mana biro ka giriwore
kod tend county jok motelo ne omenda to kod governor matiyo e county no. So iyudo ni development budget e counties king'iyo en mana atamara 15, atamara 12 ma bende ng'enyne ok ti. Koro apeni en problem ma wan go. So e chik mar Sugar Board wadhi bedo gi pesa ma wanyalo loso go ng'eny apeni gi nikech wan gi atamara 15 e Sugar Development Levy manyalo loso konyo loso wechegi. Koro national government nigi plan mar kaka onego bed ni industry ni iloso e yo maber makonyo japur mar niang'. Erokamano ahinya. To dede nyimo Ogendo. So king'iyo gavana masani cabinet secretary mar cooperative gavana Oparanya, nikech Oparanya otiyo kendo watiyo kod ndalo manok, ni kidhi Kakamega ing'iyo kaka olosa piny kuma niang' wuoke ni loso gi e yo makare kendo ing'e ni golo mana maram migolo game biri loso go apeni Kakamega. To sani kidhi Kakamega to monego iywago igdeche go kethore te. Erokamano ahinya Ogendo. To bende kwadhi nyime nikech bende aneno ka sa bende ringo mapiyo kapok watito chenro makama Nyakwar Mgajwang' par ni in bende rwako duondi kendo pachi kotende kod thor wach mar okinyi ma kawuono ioro gi lai mago te machuok kare dakika 6:00 mbui mago oganda bende yudowa achiel kachiel. Abiro bedo kaka ote magi en mana ne Ogendo e sekta mar sukari achiedh nade makoni kod kocha bende osebedo kaneno kaka jagoro maduong' mano mar Kesga kimiwa chal mago mag chudo kanyakla kod gope mago mag jopur mago sekta mano mar sukari chutho to imbo mar piny Kenya. Kesa ma wuoyo kodi ni ambe mag sirikal Basoni, Moroni, Melel, Nzoia nokete lwet. Kembegi ne kama niketo gi lwet giwegi ne nigi pes japur ma romo bilion 2 ma sirikal nokawo ni biro chulo directly japur mar niang'. Masama niketo gi lwet giwegi kane warado gi investors gi to ne gitwero wanien okawo kambi kaka en gowi manie wiye wa piny sirikal. Nyaka sani ok waneno ochulwa pesa moro amora e accounts magwa kaka ji mar niang'. Mano namba achiel. Namba 2, nengo mar sukari odhi malo kabisa. Ichulo japur siling 5,500 e tan. Wan ka wago kwanwa to sani japur onego bed ni chulo siling 10,000 e tan. Nikech sama sukari no to nengo ne odhi malo ema japur yude winje maber. To king'iyo nengo ma sani chulo go japur ni en pesa ma pod ok wawinji koromowa. Wageno ni sirikal nyalo medo nengo ni kaluwore gi kaka chiro chal, nikech chiro mar sukari sani ni malo. Kidhi e supermarket kilo mar achiel mar sukari inyiewo gi siling 200. Koro mago kama ne wadwaro ni kaka Sugar Board nitie chairman engineer Nicholas Odero Gumbo, nikech ing'e ni Sugar Board tiyo nigi board members 3 kod CEO. Akwayo engineer Nicholas Odero Gumbo ni ong'iyane wach nengo mar sukari ni kanyo chandowa nikech wanyiewo sukari siling 200 e kilo, wabiro e churo to ichulowa siling 5,500. Koro kwano no make sense to us. Nikech sama oduok nengo sukari piny ni pap to gibe giduoko nengo mage chulowa instant. Sama oter ni nengo sukari ni malo e chiro to ok gidwa ni gichul japur maber. Koro mago gik ma onego bed ni sani Sugar Board bende ng'iyo ichulo japur e yo maber nikech gini en ohala. Mgajwang' ma bende isebedo ka iore lai mago te machuok kare dakika 6:00 mbui mago oganda bende wantiere achiel kachiel. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende isebedo ka uoro ang'eno Ogendo nyalo bedo ni nyalo duoko moko kuomgi. Ano kanyo ka Jackie Nyarmudi wacho ni kembegi ok dilor gi nyadichiel. Wacho ni
kembe digi ok dilor gi achiel kachiel, iloro gi at once nikech ango renovation koso nango. Jakinyar mudi ginero momiyo ni kembe makama giloren kaluwore kod tegno mar niang' mabende wacho ni niang' pok otegno, momiyo ni nokaw thuolo mar jumbe iwacho ni chakre chieng' tarik 14 e kind thuolo mar dweche 3 mar mondo mi niang' otegno mitero e kembe mopogore opogore. Jano machielo apenjo ni ang'o momiyo bei mar sukari sani ni malo to ndalo machon sukari kilo achiel ne en mana siling 100. Aparo no geno natemo lero mano onyalo mana nuoyo ne janeno marwa pondo no kiwinje. Olela Felix Otin Sharon, next time iket no topic about the fate of employees in the state-owned sugar industries. Iwacho ni nitiere mass layoff which is coming in October and no one is willing to address it. Samoro gendo kiwinjo ni bed ni iloso bende wi mano kapok watiko chenro. Bang'e asema ne moro kuom achiel kuom ote moro ka aparo na sema ne mogik iwacho ni in tuned in kama kawa kintiere Gwasi Suba South. Loro kembe mag sukari to onge gima konyo cause even now the cost of kilo is doubled. Iwacho ni nengo mar sukari to gin mana ote mopogore opogore mabende asebedo ka neno mabende joneno mago osebedo ka oro mano kaluwore koda nengo mamalo mago mag sukari. Iwacho ni it's compared to prices it usually cost mano nengo mar sukari. It will bring no change to lives of common mwananchi. Erokamano ahinya. Aparo gendo kiwinjo kana na thor weche mopogore opogore kaluwore koda ote mabende joneno magwa ulosi. Adaro mar mondo milose kotendre kod ote mana Olela Felix oro kowacho ni next time waketa nena topic kotendre kod chal mago mag jotije mago mabende osebedo katero sukari margi ne kembe mago marego sukari mag piny owacho. Nikech wacho ni mass layoff iwacho ni ibiro bed kiriembo jotije mathoth e kembe makamagi chop kanyo dwe mar 10. Wach makamano di wach nango genda. Adu we wach tich ni makopinzi. Gamokalo an gi Charles Atiang ne waneno waziri mar agriculture Dr. Andrew Karanja mane weche tich mane waziri matek mochulgi to ne watimo kama ke jotije kambige in wetewa in nyiminewa moko gin wuonewa to bende gin jopur niang' bende kikiwa ni ng'ato katie kambi mar gini mar rego sukari to kopur niang' emomiyo ne wakawo jukumuno to kanye serikal okawo kembegi okete lwet ji giwegi nitie mkataba ma serikal oketo gi investor ochako keto gi union mar jotich mane giyie ni kembegi jok mondike ng'eny to jomoko ibiro duok dala. Gima nok giwacho ni biro duok dala e yo mane kata kibiro chul gi golden handshake sana jok mane nigi permanent and pensionable contract. Kanyo pok awinjo maler. But adieri maduong' manitie en kaka iwinje no. Ne samo wuoye kodi ne ng'eny nyithiwa matie kembe mane mag sirikal biro duogo dala. Nikech jomokawo gigi mokwongo neno ni misara michulogi ni malo saidi mok ginyal chulo. Mar ariyo gineno ni tije manitie kanyogo gibe gin gi jogi ma gibi kelo. Moko kuomgi nigi dormitories ma gikete kambegi mag private moting'o mana wainde ma gibiro keto kanyo. Mane adieri mane kende. Mage gik mane wadwaro ni josiasa makua koro wego siasa matin. To ging'i welfare mar jogo. Ni kigolo jowa e pi tok loke gi jaini. Kigolo jowa nikech kambe gi nokele turwa ka mondo konywa. Mano dibed gima lit ni ng'ato idho ndege ka India biro tiyo ka ok wach Kiswahili ok wach Kisongo to nyithiwa mosomo ba osebedo ka tiyo tijegi koro en odok dala iriembe kama piny bo ok en turgi itikawo jaindi wa India ni ema biro tiye kembegi to nyithiwa to dhi dala ba onge gimomiyo nego gidhi dala. Omiyo wadwa ni sama gitimo assessment mar numbers magidwaro to county government bende obede ane involved motegno giwe chua press conferences okinyi gotieno to kwanegi ka gibet piny kata gi jotijegi kata ka giluongogi
Okay, it needs assessment. Uka gi bet piny gi transition committee manoket ne to report ne gene to e county ka anan Kemba Reo kata Kambia here. Transition committee. In what do you want to do ma ok de enyo jo nyithiwa ondikiti. Mano en very important. Winjo ka ng'ato ywak ni nengo sukari ni malo ok kony de consumer. Wan japur yang sama nengo sukari ni malo e ka pesa wa ni malo. Koro kanyo to kanya konye ywak. Jawinjo moro bo wacho ni onego bed ni loro gi achiel kachiel. Kambe gi onge ng'ama nyalo yie no loro achiel kachiel. Sana mag ji giwegi gi ok ginyal yie nikech sai ni iloro Busia Sugar, loro Lefito, loro Utali, loro West Kenya tiwe Mumias. By the time ma jogi yepo bang' dweche adek, Mumias onyono niange go te maonge kuma gichako. Ing'eyo emomiyo gidwa ni ka ji loro to ji loro te. Kaka notime higa mokalo nolorwa kambe gi duto te. To mana gima nawachoni ni timbewa maricho mar mibadhe emochopo kama wantie. Koro wachulo mana gowi mar mibadhe. Nitie penjo moro ka bwana oro penjo ni to nengo ni malo nang'o. Nengo ni malo nikech sukari sani onge. Idhi kata mana chiro ma oko international market yudo sukari tek. Koro joma yude man gi hawi to kele Kenya ka gisekele to koro gibedo abeda jok momewo dake kachiel. Omiyo gidwa ni gimedrego mondo gitigi mana gi molasses ka gitimo gi. Erokamano ahinya. Ogenda dwaro mar mondo miya somo ote mogik. Bang'e ibiro bedo kiwacho wachni mogik nikech aneno ka wadong' gi matin dakika 2 mar mondo mi orom saa 2 mar okinyi. Chenro ma bende jowan neno achiel kachiel. Aneno Vitalis Ochieng' wuod game Karariw. Iwacho ni Sharon amor gi chenro e okinyi masani kaluwo twak e yo makare. Iwacho ni koso sukari e Kenya kae en koso bedo gi mpangilio makare. Iwacho ni madi tami pimo. Koro sirikal dine ong'eyo chon gigi chon kapok chopo kamae. Ochopo ni rach ahinya. Wacho ni chopo ni ochopo kang' marach ahinya ka wakoso sukari e Kenya ka. Makoro wanyalo bedo ni wanyalo dhi manyoko. Omondo Jamjengo iwacho ni wan kaka jotich wakwayo mondo kadwa mag thieth mondo ochul pesa ing'ado tok ter e SHA. Sani wacho ni en dweche 6 mosekadho. Ineno chenro kintiere e gwenge mago mag Muhoroni. Nitiere moko ma bende joneno magwa Nauro mana wanyalo somo e yamo achiel kachiel. Nitiere kanyo Caleb Sani. Iwacho ni in wuod Riat Sukari Industry. Sharon konjalo ni kik gilor Riat Sukari Industry mayudore Ndhiwa pod okonyowa oko ka. Iwacho ni pesa lal. Odhiaba Wilson iwacho ni antiere twak Sharon loro kambi mar sukari ok bi konyo. Wacho ni anyis jalony. Kata kamano kwatieko chenro ma kama Richard Ogendo gi wachni mogik debede mane. Koro ma wach na mogik madwa wacho. Awacho ni wan ka nikech timbewa maricho emoketwa. To wan ka jopur niang' kendo kaka jo oganda ma piny ni wan gi opportunity mar loko ni e yo makare. Number 1, wan gi sirikal mawinjowa kendo winjo weche ma wan gi gimiluongo ni political goodwill. Number 2, president nosesainwa gimiluongo ni mokelonwa Kenya Sugar Board. Wadhi dhi e yiero machiegni ka. To kwadhi e yiero kaka jopurni, to wayier jo manyalo konyowa mosewuotho kodwa e wuothni. To kawatimo makosa mwayiero josiasa maneno mapilegi, to shida nogi ok ni biro dok piny, ibiro medore. Bed ni waseyiero directors mag Sugar Board malong'o. Problem mineno ni ne watime e yo maber kaka directors mag Sugar Board ka wang'iyo kuonde ma waaye. Nikech ing'eyo ni sani itime nikech nyaka time. To kane directors mag Sugar Board nitie, to wanyalo kelo kembegi wawinjore go niya ng'ane kiloro dweche 2, ng'ane bilor bang'e bilor dweche 2. Ng'ane ka koro wayudo ka area kaka Busia ok gilor kambe te ikia. Iloro achiel kachiel kata kolor 3 achiel tiyo bang' dweche 2, moro machielo tiyo kamano.
kaeto koro iyudo ka niang' bende biro at the same pace ma ok wabedo ni koro watuomore kaka joma nie industries gi japur gore gi sugar board japur gore gi jareg niang' nikech industry ni oyowa tek. Koro wachna mogik en ni wadhi e yiero mar sugar board ka wengewa oyiep. Mano sugar board no ema dhi konyo japur mar niang', ema dhi loso weche waduto kaka wadwaro gi kaka onego bed. Erokamano ahinya Richard Ogendo, wagone erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa e TV mar Ramogi achiel kachiel kiwuok e kaunti mano ma Kisumo. Nyakwar Mgajwanga mano Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar KESGA kata Kenya Sugarcane Growers Association, mabende waloso godo kotende kod dwaro mano mar loro kembe mag sukari mawuok e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya chik mabende nochiw kod Kenya Sugar Board. Gima meni dwaro lorgi e kind thuolo mar dweche 3 mabiro en mar mondo omi sukari otegno, iwacho ni niang' kata tiang' mabende nitiere e puothe, nikech kana neno ote magu moko kuomu bende kia gimomiyo dwaro kawo okang' makama. Par ne chik makama kendo bura makama nitiere e doho pod dhi kod nyime. Odiochieng' manyoro nono mana ka jang'ad bura e doho maduong' mano ma Busia nogolo temporary orders mar mondo mi kik lor kembe mag sukari makamage. Dakika skala 3 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo makelo we giko mar weche mago mag twak magwa e chenro mar Openy. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich, manyiso ni chakre saa 2 nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Chenro en mar ng'e jothumbewa mabende bago kod Solomon Atito. Odiochieng' ma kawuono odayo dho jathum mong'ere kaka Omanyo Corridor Man. Bende sebedo kineno e chenro magwa mopogore opogore, adverts magwa orido kaka loso. Wawe gi chenro makamanya Nyakwar Mgajwanga. Nyinga Sharon Ong'aw.